teri Biro imbe. terie. Emomiyo gir Esther Passaris ni rach. Kata en mana nok en mare, orach. Nikech chik nitie, Public Order Act, kata maonge amendments ma gitemogo, chikno nitie. Manyiso kaka ng'anyo onego timore. Jo Azimio nong'anyo gi chikno ka nitie. Maber notimore, maricho notimore. Timore. Last year wach Gen Z sabasaba June finance bill notimore, chikni ne nitie ne rach. Gima naparo nega ji ni nyaka wadog e chik to wasom katiba. Ing'e ni rachne ni katiba wani ji mang'eny pok osome. Ji lidhe alidha mana kigoye mbaka kiwacho nang'o ang'o. Kata joma tindogi nyocha go mbaka gi moko tapenjogi ni koro jowete to William Ruto ni okoso nwang'o malong'o ahinya ahinya to wach Albert Ojwang. To giwacho ni polis ok nyal nego Albert Ojwang to Ruto to oweyo DIG Langat ma jathurgi kapod ne ang'owa ni ofis. Ofis. Tapenjogi ni to udwa notim ang'o? Noriembe e tich. Takonegi ni nyisa chik mondiki ni Ruto nyalo riembo Lagat e tich. Ni o ni nyaka oriembe en president en gi teko. To konegi ni a jowete wasomuru gima chik wacho. Nikech gimutemo wacho ni uchalo gima kone ni kal chike gi te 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 mondo iriemb ng'ano. To koseriembe mumor, ang'o kendo mobro timo mokalo chik? Nikech ma oriembo bwana ni to umor notimo ang'o kaka udwaro. Ok udwaro. Nikech sama isesomo katiba to nitiere legislations mamoko. Koro kaka ing'iyo constitution tiduogo ing'iyo Public Order Act. Act. Isomo constitution ting'iyo the National Police Service Act. To ng'isi kaka gigi timo ang'owa Ringo. donjo. Nikech shida maduong' mang'eny ji sani ni godo en gidwaro gimiluongo ni instant gratification. Nikech ineno ni macha jatend piny. To achiel ariyo adek timore tiwacho ni nikech en jatend piny obed gi teko ma katiba ok oyiene mondo otim gigi olok ang'o otimre. Mane makosa matimore sani mang'eny. Emomiyo ineno ka nitiere gik matimore e piny ka to ji wacho ni jatend piny onego otim, jatend piny onego otim, to kapo notimo to kalo chik. In be koweye loch tibiro tweye, inyalo tweye. Hey. Ndalo loch ni nitiere chike moko mane dhi ataro kaka jatend piny. Exactly. Kata mana grounds for impeachment, luoro, Nitie koso, malich. koso luwo chikno kende. Nitie. Inyalo tigo mar gole oko. So emomiyo an kwayona seche duto en ga ni to gik matimore gi. Chik wacho nang'o? Okay. Wakwong wang'i katiba. To kwaseng'iyo katiba, to wang'i the subsidiary legislation manitie. Nikech emomiyo jo Kenya kata saba saba ni one of the things mane gidwaro ne gidwaro nolok chike mag Kenya. Yes. Ma gima onego bed ni gi celebrate kawuono en ni ne wayudo constitution ma is very progressive. To e progression ne no bende wasome wawinje ni to wacho nang'o. Nikech Kata mana ng'eny ji en mana ni oh, katiba owacho, katiba owacho.